Warwako kende kidienjwa mar ariyo mar chenro mar duol kamogo mbaka gi Kevin Osido jalonye weche mag telo. Kevin, erokamano ahinya kuom miya sechegi. Erokamano. Weche osebedo ka timore mathoth e pacho ka. Mokwongo ineno nang'o lwasi mar dala ka chalo nade? Trevor, lwasi mar dala ok ni maber ahinya. To en nikech king'iyo kaka sirikal oripo bed ni tiyo. Gimiluongo ni sirikal en gimoripo bed ni tiyo on the behest of the people. Manyiso ni en gima nitie nikech jopiny dwa ni mondo bedie. To king'iyo kaka demokrasia marwa chalo, nyiso ni ng'amiluongo ni jatelo en e telo nikech ji oketie telono kaluwore gi wach mar gokura. To kochopo kama ji kendo ok winj ka itelo negi maber, kata ka gik ma itimo kaka jatendgi ok dhi maber, to nitiere gigo ma jogo mitelo negi nyalo timo. To magi gitimore in any leadership mechanism, kata obed mana board, kata obed mana e skunde. Be kwaneno ka principal moro motelo ne ji e skul ok dhi maber ka ji go koko, to ng'enyne ichwalo ga kwayo mar mondo oloke, kata mondo wile, kata mondo riembe. To kotamre kamano to ji ng'anyo ga. Omiyo kata Kenya ka bende wan gi katiba marwa momiyo wa thuolo e sula 37 ni ji nyalo ng'anyo kaluwore gi gigo mopogore opogre. To ka ing'iyo kaluwore gi results ma osebetie e weche mag ng'anyo, aparo ni ng'anyo ni osemiyowa results ma kata jogo manochako ng'anyo ni ok noparo ni dhi chopi. Omiyo kama ng'anyo osechopi, dore ni mondo jatelo mar piny openjre ni to ka ng'anyo gi pod dhi mbele, to gik mane jok manopango ng'anyo kata ng'eny jogo ma ng'anyo nokwayo mondo atim, tasetimo. Ang'ono ma pod dang' bed ni timore momiyo pod ji ng'anyo. Omiyo nitiere gik mang'eny kabisa momiyo pod ji ng'anyo. Tachiel kuomgi en nikech jatelo mar piny ok winj wach. To kowinj wach nikech king'iyo gigo ma pod otimo, kata obedo ni oseyie kendo osechiwo concessions e gik mang'eny manene Gen Z kata ng'eny jo Kenya dwa ni mondo tim, but kaluwore gi action mokawo, okange mopogore opogore mokawo mar mondo ogik kuma ne ji dwa ni mondo gigie kata results mane ji dwaro, to ji ok ne ka mor ahinya. To dware ni mondo koro dog chien mondo penjre ni to ang'ono ma atimo to katim maber. To katimo gik matimogi, bende a communicate gi e yo makare, nikech nyalo bedo ni nitiere misfits kata gaps moko e yo kaka jatelo mar piny gi jogo matiyo kode tudore gi jopiny. Manyiso ni gigo motimo, actions mokawo, ji ok winjgi, to samoro kata iwinjogi, kaka giwinjogi opogre gi kaka ne gidwa ni mondo owinjgi. Omiyo jatelo makare kata mane ot bende ka nitiere ga wach gi nyithindo, tibet piny kodgi tiwacho negi ni ang'ono mosetimre. Kata kok idwa winji, ti oro negi ng'ato kata wadu moro kata osiepni moro ma ginyalo winjre godo, ma ginyalo loso godo. Okang' machalo kamayo osebedo kama koro jatelo mar piny osetimo gik moparo no nyalo timo, but pod odhi mbele gi timo gik moko ma ok mor ng'eny jopiny, particularly Gen Z kande. Omiyo dware ni mondo retreat back, olorre kona moro kacha mondo pinjre ni to ng'ano kata manyalo oro ir jogi. Giwacho weche mag dialogue, to jo Gen Z to wacho ni dialogue no kwadwar, to yet dialogue no is the only way. Loso kende ka ji go mbaka, ka ji nie duol kendo ka ji twak, eyo kende ma ji nyalo chopo gode okange ma nyalo reso piny. Mano bende kar adier nikech twak miwacho ni eyo kende ne mosekelo pogruok kata mane ODM kae. Onge winjruok ni jotwak gi sirikal koso oyo. Ineno ka twak kende eyo manyalo kelo winjruok. Ing'e ni gima miya wacho ni twak, gima miya wacho ni twak kende manyalo kelo way out, en nikech ji oripo bed ni loso. To sami loso kata sami twak gi ng'ato, ipenjori ni to sama dhi e duol kendo sama dhi e twak ni, ang'o man go de lweta? To erego mistake ma setimo momiyo kata ng'at ma dhi romo godo samoro kang' no winja. To wan jogo mantiere development kata leadership ka gi governance, wajawacho ga ni nitie gimiluongo ni BATNA, manyiso ni en gimiluongo ni best alternative to a negotiated agreement. Alternative mane madang' bed maber. Ng'e ni samoro gimomiyo ODM bende osebarre kaka barre ni, en nikech jatelo mar piny samoro ne paro ni chal kaka chal ga pile pile. Ni kodhi to romo gi babawa migosi Raila Amolo Odinga, to weche dhi bedo mokwe. Ting'e ni gigo ma Gen Z ne kwayo gin gik mokalo nyaka ODM. Omiyo ODM ok nyalo take pride
ni ang'o wach ni gine ma gidhi chung mbele kacha mondo gibed jogo madhi loso on behalf of Gen Z kata on behalf of Kenyans. To nikeche nitiere dialogues kata twak mopogore opogore. Duol mang'eny ma ODM osega bete. Ma results gi to ng'enyne ok nega. Ok negi not because ok gilos ne jopiny nikech ODM to wayie ni ene party ma jo Kenya ng'enyne ohero kabisa. Kati dhi mana kure kati dhi mana Mount Kenya to mana ODM no ema jiwero. But en kamano nikech trust mar ni gima obedo discussed emidhi tim. Ng'eny jo Kenya poko neno katimore kamano. To nikech Trevor wadwa kendo ng'eyo ni wasebedo gi twak mopogore opogore kendo mang'eny piny Kenya kae. To onge gimo kata kikwano 1 out of 10 gik ma twak mang'eny ma wasebedo godo gi results mosemiyowa ok wanyal chope e apar. To en nikech jo siasa take advantage. Ng'ato kosemiye thuolo ma piso osebedie kata kamno osebedie kwe moro osebedie ma waluongo ni temporary peace, to koro ji chako mana wacho weche ofis. Ni kata Kevin Osido chabe paro waga ahinya wang'ne odomiye deputy prime minister. Trevor chabe ng'e ni wanyalo keto kamoro kaka advisor moro maduong' manyalo yawonwa dhoudi moko madongo dongo. Omiyo koro wigi wil gi the main agenda manende omiyo twak no obetie. To ema jo Gen Z kendo jo Kenya wacho ni hapana. Sama koro wachope ni to wadwa ni mondo obed gi structured dialogue malong'o ma is not driven gi jo siasa, kendo jo siasa go bende ka gidwa ni mondo gibed part and parcel of it to gikonywa mondo wa boost public confidence ja. Nikech confidence mar jo piny e twak mosebete mang'eny gi ema pok waneno. To momiyo jakom bende kama entiere weche gi chando wiye kabisa mabisa moro baba ok nind kata. Nikech kiny ne owacho kama neno ka gazet moro wacho ni baba tinde go piki ponki. Ni en koni baba this way baba that way. Ting'eni mano ok en character mar baba. Omiyo seche go bende koro wabe wapenjre ni to kara wach ni atek mana kamae. To sama wapenjre ni kara wach ni be atek mana kama dware ni mondo jo siasa go o take a step aside mondo gin girit kamidware jo siasa kwa mfano vetting of cabinet secretaries. To sama koro wawacho weche mag representation gi to dware ni mondo wang'e ni jo Kenya nodonje bunge mokawo teko margi mane gi surrender through article 11 of the constitution. That sovereign power nobedo surrendered. Ma jogo wacho ni wan onge gi confidence. Omiyo seche gidware ni mondo japiny jatelo mar piny ochak penjre ito kata ka engage gi jo ODM gi to ere go mechanism manyalo tiyo godo gi jo ODM ma ok achwanyo jogo manochako twagni. Nikech ODM bende largely ene coalition miluongo ni Azimio. To waseneno ka Azimio no bende osebarre. Nitie jotelo moko kaka migosi Stephen Kalonzo Musyoka osedagi weche mag twak, Mama Martha Karua osedagi weche mag twak. Omiyo gimene dware ni mondo giduog chien kendo gipere ni to ere gima wanyalo timo. Kata mane ODM wuon pod nitiere pogruok mar paro. Aneno ka jatelo James Orengo John Badi nopogore paro. Magin jotelo madongo dongo mag ODM. Ting'eni king'iyo gimomiyo mano nyalo bedo ni timore en nikech kata ODM with a lot of confidence anyalo wacho ni pok gibet piny as a parliamentary group ma kata mana as a party magi winjre ni to wan wadhi timo kama to ng'ano madhi loso on behalf of the ODM party. Nyicha ne gibet Osido mabeka Ramogi Oginga Odinga Foundation office ka makaso be guns noduogo wiro loketho ka koro Kalonzo tema wacho gima giwinjore to gipogore paro. To pod ema pod wach moro pod wuok e iye kanyo pod nitie winjruok pod onge yo makare. Ting'eni macha ne romo mar Azimio keche momiyo ne koro ka jakomo wuok to guns biro to gikweyo kama ne Kalonzo lose. Dware ni mondo parties go bed independently. Mondo ODM ka jotelo mag ODM loso to giwek loso in a way mabende pogoji. Nikech kata mana jogo maluwo ODM nitiere jogo ma are for the talks to nitiere jogo mabende are not for the dialogue. Omiyo kata ODM jotelo go bedoro ni mondo gibed piny as ODM party. Nikech kane jakom wuok to bang'e giwacho ni wan as a party wan gi position mamarwa ma ok en position mar Azimio coalition. Omedware ni mondo ODM as a party independently obed piny mondo gipere ni to ere gima wan wa gain out of dialogue miwacho ni kutwak miwacho ni gains magwa en mage to bende nitiere kaka gains gi wa share gi jogo maluwo ODM as a party. Wadhi biro wach mar bunge bang' dakika matin nikech ilieko gi kanyo matin ni gin makoro gidhi puodho jotend migepe gi to kapok wachopo e bunge kanyo jatend piny njo riembo jotend migepe duto. Kamano. To waneno kochako duoko moko kuomgi.
otimo kare koso nikech jomoko ji mapenjo ni ka koro ni riembo ng'ato jumbe 2 mokalo ang'o ma koro pogore sani michaki duoke to sani bende nitie jomoko mabe wacho bana kawuono ni kendo chako wilo jotend migepe 2 so ipan tu ya giedan duale olok gi kon gi kon mano en paro mani kare koso king'iyo kaka jalonye weche mag telo odhi ataro. Jatend piny chunye chandre to chunye chandre nikech jatend piny ma wan go ok winj wach. Mano to inyalo wachne nikech be ong'eyo ni kata jogo ma loso kode ng'enyne duogo to wacho ni jatelo ok winj wach. Emomiyo bagni ni nitiere. To wan pile pile wawacho ga ni foundation motegno ok nyal ket e shaky ground. Koro bagni ni miyo communication mar kaka sirikal dhi ok nen maber. Kikatiba kata kwang'iyo chikewa mag piny to yiene ni onyalo riembo ng'ato tich to bende onyalo nyaka duoke tich oriasign gi. King'iyo sula mar 120 150 to 152 miye thuolo no kaka tije kaka rais. Mak mana ni gima dware ni mondo jatelo mar piny ong'e en ni pod odhi face a lot of challenges. To owek paro ni nitiere jogo ma samoro support kata fund kata finance tulo kata revolution kata pogruok e paro ma sani nitiere Kenya kae. Magi gin gik ma are inherent e kaka foundation mar leadership mar Kenya osebetie. To ng'eny ji ne paro ni Mheshimiwa William Ruto ema nyalo reso Kenya kendo gik mane chando jo Kenya chon en gi thuolo mar mondo mi ores gigi. To kako timo gik moko ok apar ni bro miye thuolo no. Omiyo chandruok mar chuny ma entiere godo is already reflecting in actions ne. Emomiyo kano riembo jo mawaziri mane ne ntiere serikal to noripo bedno oduogo chien to penjre ni to ang'ono momiyo Gen Z gi jo Kenya nowacho mondo wariemb serikal. To nitie gima omiyo Trevor. Mokwongo ng'eni kanene jotelo gi kawo telo mane koro imigi thuolo mag tiye cabinet to ng'eny gi ne nitiere gi cases e court. Kendo ne gin cases ma as at the time mane gibedo assigned mak mana ni chiko wacho ni ng'ata mane gi case okoripo bed ni miyo thuolo until that case is sorted out morumo. To jatelo mar piny ok no kawo thuolo no. Dine bed no kawo thuolo no dikoro wan gi spaces ma jo Kenya ni a lot of confidence kaka sirikal tiyo nikech some of the people manobedo appointed the cabinet dak nobedo appointed. Mano ka koro waluwo katiba kendo wamiyo katiba ma thuolo mar mondo bed implemented to the letter and to the spirit. But gimomiyo koro bagni gi nitiere en nikech jatelo kwinj wach. Namba 2 bende nitiere issues mag parties mabe wase lose kae. Ni ng'eyo ni to in nikelo no ang'ono e mesa kane wadwa kawo telo. In nikelo pesadi to in ang'ono ma in go. Ng'ano gini minyalo loso godo. Omiyo already waneno ka nitiere tungni to wan jogo mantiere governance bende wadhiga beyond the doors. Ma wang'ini to cabinet secretary mar defense tije en ang'o to portfolio maromo nadi in terms of funding ma that particular ministry kata migawo mar sirikal no dhi yudo. Koro kipimo defense gi environment nitiere gimomiyo Mheshimiwa jatelo timo kamano. To within small time gimomiyo timo kamano dhi neno. To nitiere weche moko ma bende wachre ma are unverified manyiso ni bende nitiere liek moko manitiere e departments go masamoro moro jatelo. Kiluwo trend kaka ma sirikal mar Kenya osebedo godo. Ni kata nitiere migepe moko ma ineno ni they are so dicey and nicely financed ema samoro jatelo dwani mondo kete joge ma amalo from cabinet secretary to the principal secretary to the directors nyaka piny kata mna nyaka security jok ma iwecho kanyo. Mano ok gin tenets mabeyo mag telo. To nikech democracy mar Kenya o expect ni ng'ata ma wuotho kata ma ja Kenya should have the opportunity mar mondo oyud telo in any of those ministries. Omiyo ok en trend maber ma jatelo oseseta. To kwa kanyo to koro wadonje bunge. Nikech udonjo kata ka Juneto wacho ka uro ni wang' ni gidhi piedho gi maber mondo giyud joma gipuodho makare. To koro king'iyo wachno jogi ne gisepuodho ndalo moko ng'enygi nosepuodhgi koro gichak giduogo kendo.
in gi mijingo ni od bura dhi tiyo makare kaka jopiny dwaro nikech od bura achiel ni be misewacho ni jopiny nosedonje mokawo teku margi sani kendo ko thuolo machielo chako biro kendo chako kelnegi mana joma jopiny nosekwero ka emochako duoknegi. Dware ni mondo jatend piny mondo osom the mood. Kako somo mood ne mag personal interests. Momiyo nyalo loko Mheshimiwa Soipan Tuya, ogolo environment, okelo defense, ogolo Mheshimiwa Adwali, tero kone gi kocha. Mago moods ma osomo kendo pimo gi kendo winjo nyaka jogo modwa ni mondo winj manyise kako timono. To dware ni mondo rift o stop and think. Okaw one step or a few steps backwards mondo penjre. Nito gik matimo gi bende gidhi konyo jopiny. To ng'eni koro kaka iwacho no Trevor, kikatiba marwa kendo e yo mar telo bunge oripo bed ni represent jopiny. Mak mana ni bunge marwa with a lot of confidence again ok bi konyo wa seche ma walusi gi. Kech waseneno trends mosebedo set momiyo chopo nyaka kuma wantiere ni. Makata mana chik mar omenda manoripo bed ni gitamre ne ng'eny gi ogo yes e weche mane jopiny osedagi, weche mane jopiny feel ni gigo hinyogi, e weche mane jopiny ok dwa ni mondo sirikal otim, to gin ne gidhi mbele ma giwacho ni yes. Mheshimiwa Junet to nyala wacho gik modwa ni mondo wachgo nikech koro en jabunge to nikech bende en mana gi kura achiel. To the extent monyalo mobilize kendo lobby jobunge nyaka mantiere Kenya Kwanza matim gima owacho no, mano ema koro nyalo miyo public confidence duoge bunge. To the extent ma wanene as jatelo mar opposition ma bende trend margi en ni numbers and ability to advocate for gik ma jopiny dwaro e bunge, kato bedo ni opposition to bro tiyo tije. Mano e kama koro pogruok mar weche donje nikech koro eno nyalo wacho ni e jogi ne wasepuodhogi kendo kwabi miyo gi thuolo. But kochopo kama koro igoye kura to nitie kaka standing orders mag bunge bende tiyo, nitiere kaka kaka chike bende ma mopogore opogore kaka cabinet secretaries bende yiero bende nitiere. Omiyo deber ka jo Kenya Kwanza bende winjre as politicians kaluwore gi mos mane jo Gen Z mosogi. Mano is a rallying call ni nitie gik moko ma watimo kata wan e bunge kae ma ok mor jopiny. To dware ni mondo waduog piny mondo kapok gichopo at that level the same way ma announcement mar reshuffle matin mar Mheshimiwa Dwale gi Mheshimiwa Soipan Tuya nobuogo jobunge nikech en gima ne rais ooro through a communique to the speaker, ma speaker osome ma gibe obuogo gi. Is the same way ma they can get back magi penye ni to list ka wan pok wayudo gi ka ere kaka wakonyo jatelo mar piny mondo owin godo public confidence mondo jogo manyalo bedo gi certain issues kikwa kitgi list ni kato bedo ni gin jogo ma protect interest mag jatelo to jatelo nigi thuolo mar mondo many godo jok moko ma bende nyien mo ketgi line modwaro ni mondo ketgi no. Mak mana ni kochopo kama koro integrity and accountability issues wuoke to ng'ato nyalo wacho ni an kima jatelo dwani mondo atimno ok abitimo. To mano bende ng'eni nitiere sacrifice ma ng'ato nyaka keti nikech jatelo ma wan godo en jatelo mose nyaka nyiswa ni mambo ni matatu tu. Omiyo koro samoro be kidwa timo gik moko tibuok. Emomiyo I am probably sure ni ji setemo nyaka reach out to jok moko manyalo donje cabinet kanyo manyalo fill up those positions mar mondo konygi to samoro ji bende tamre. To nikech kaluwore gi foundation ma sirikal oseketo emomiyo bunge be koro dware ni mondo ket foundation motegno ni jogo mane wasepiedho ma jopiny kendo dagi at this level kik wamiji uru opportunity. To magi madware ni mondo timre across the political divide mar mondo ji kata mana jogo mang'iyo e pinje maoko kaluwore gi gigo mosebedo katimre Kenya to ka bunge o resume kaka ne gi resume wigni to dware ni mondo koro news mawuok oko wach ni bunge mane jo Kenya odonje cha joka oduogo ka are reformed kendo gitimo gigo ma jopiny dwaro. Mak mana ni the way mwatime siasa again Kenya kae Trevor ok apar ni mano is a path ma jo bunge wanyalo kawo. Koro sani kaka jatend piny kinyalo mi sume rieko sani en sama itelo gi ratiro kosi telo gi chuny jopiny nikech gimomiyo penjo ne nikech ratiro nyiso ni ng'ato kaka Soipan Tuya onge ng'ama okete kamoro amora mwaneno ni en gi wach moro ti ikwede nikech ang'o. Emomiyo penjo ni sani koro jatend piny onego bed ni tiyo gi ratiro koso chuny jopiny nikech chuny jopiny to igi osewang' ni ok gidwa ng'ata kanyo ok onyiso ni nitie gimomiyo igi owang' koro jatelo sani onego bed ni tiyo gi ratiro koso chuny jopiny.
jatelo dware ni mondo seche machalo kama nikech wane crisis dware ni mondo otigi chuny jopiny maratiro ok ochuno to ratiro e seche gi to ok ochuno to ng'eni nikech kaka ne wasewacho ni wan a constitutional democracy ratiro ma walose ni koro bire constitution to gima jo Gen Z gi jo Kenya osebedo ka wacho en ni tekeleza katiba wahakikisha ni kata e telo ma watimo gi wan gi katiba marwa manyisowa kendo ng'eny ne awinjo ga weche gi X space kendo samoro bi giluonga kendo loso kodgi to gimoro amora ma ng'ato penji en ni gik mano timogo bende gi implement the constitution omiyo kata obedo ni japiny nyalo kwedo chuny japiny jatelo nyalo kwedo chuny japiny to deep down chuny japiny to en mar katiba marwa en mar hakikisha ni chik otim to kan gimomiyo koro pogruok bede en nikech jatelo to dwani mondo tigi ratiro mare en owuon ma ok samoro ok lu katiba marwa nikech bed no luwo katiba to nitie gik mang'eny ma kako timogi okoripo bed ni otimogi kamano to on the other hand of it be onyalo do a mix manyiso onyalo tiyo gi ratiro mar chik to nyalo nyaka tiyo gi deep down the heart mar japiny manyiso ni chuny japiny dwarango to ana bed jatelo mar Kenya to be gima muna timatima public opinion Trevor kata mane appointment mar cabinets gi onge nikech wan gi institutions of governance kidhi public sector ka wan gi secretariat milongo ni public sector reforms secretariat manigi data tete kaka jo ng'ata milongo ni jatich mar sirikal public kata bed mana nas moro mantiere kuri nitiere jogo nigi data mage nikech gindiko reports to reporde gi kalo kaka samoro giyudo promotions jomoko bende mokti maber yudo demotions to koro dware ni jatelo mar piny ong'ini to assuming na kao kata mana public opinion mar jo Kenya kaka for instance ng'ano madanga kit CS mar health jo Kenya are not daft to be able to identify somebody mabe tiyo matek magi penjre ni to ng'ama waketo nyinge ni be otiyo maber adier kanye mosetime gimoro ma waneno katimre maber kata mibadhi mage mosemake to bende ang'ono manene wandene to nikech ng'ata ma jatelo mar piny luongo nyinge to waneno ka ng'ato samoro ok ochulo dues mage mag kia association margi ng'ato samoro kia ok otimo ang'ono koro jiringo mar mondo gi fill up gaps moripo bed ni ratiro mar chik mar katiba marwa deal with those kind of issues omiyo nyalo kawa mix of dwaro mar jopiny to nyalo nyaka kawa mix mar ratiro mar chik ai to pim ni to ere time frame kech Kenya ka be wobet ga gitwak mang'eny kabisa but ok miwaga time frames gik ma wadhi achieve on the short term ang'o gini mwadhi achieve on the mid term and long term issues gin kaka magi mabe luongo wach twak ng'eni ka ber to twak no nonego bed ni rumo ngeso mokalo to ng'eno ripo bed no osechakre nonego bed no osechakre moserumo nikech nomiye odiochieng' abiriyo to pok otimore kumodhi timore be onge ng'ama ong'eyo jomoluongi bende onge ang'o makoro nyaka jatend piny tim sani kose en gima koro bola nikech twagno be nigi wach mang'eny jomoko wacho ni kata josiasa kodonje twak to koro en sirikand barwa bar ema dhi wuoke gimomiyo twak ok dhi kaka noripo bed ni dhi Trevor en nikech waseneno trend mosebedo set gi jatelo marwa ni opportunity mora mora ma intiere godo mar mondo twak gi ji to en master Noah en mong'e gimora mora te en modwa ni mondo lem agenda en modwa ni mondo som minutes mag gik manotim last time en modwa ni mondo som nyaka twak chako kama to senge gimidwa wacho no nyisi ni kata ni ngoja ne waneno kaka no behave gi Gen Z kata mane X space be waneno samoro bende kata buche moko ma wadhi waneno kaka timre kata moko ma bende bedo e ad live gi jogo ma nigi teko kaka un be waneno kaka timore ok onyis ratiro maber e mbele ji to emomiyo nitiere pogruok mar wach e weche mag twakni to jo Gen Z bende osenyisowa ni wan leaderless koro ng'ano mang ni kawo mondo ket e mbele kacha ni mondo twako na behalf in as much as sirikal nigi teko kendo nigi power mar kata sami wacho ni leaderless ni to sirikal nigi thuolo mar ng'eyo ng'at ma drive Gen Z protests gi ma jogo ema jatelo doripo bed ni mechanisms manitiere kendo ni elwete for example is identification of the leaders of the leaderless movement nikech government nigi opportunity kendo nigi chance manyalo chopo kamano. Namba 2 bende waseneno ka twak ok nyal dhi mbele nikech mise manoketi mag twak in the past kaka ne wasewacho
okwane ka sirikal boost confidence mar jopiny. Ripode te mose tim Kenya kae. Okwane ka sirikal nigi a lot of commitment and political goodwill mar mondo chop gigo kamori po bed nigi chope. Omiyo jatelo mar piny dodok chien kendo mondo penjre ni to what about kama mheshimiwa Mwai Kibaki debede scenario machalo kama? What about kama mheshimiwa Uhuru Kenyatta debede scenario machalo kama? Ngano gini mane gitiyogo. So in essence awacho something called for instance the Council of the Wise. Makmana ni jatelo mar piny mawantiere ni to okwinj ngata ngata. Omiyo deber koseka uthuolo mogo kata simo ne ngato. Kevin Osido, where are you? Ini paro nango. Trevor Umbija, what are you thinking? Anno ka speakers moko bende machon ka oromo ka uro nikech wasebedo ka waloso kodgi particularly mheshimiwa Ekwe Uthuro mane watiyo godo maber e Senate kae kane en jatelo. To wapenye ni to un ere kaka ji nyalo donje bunge assuming you are the speaker. To nyisa ni Kevin mano pok otimre ga nyaka neni. Mabe wawinjo ka mheshimiwa Francis Ole Kaparo be wacho kawuono ni endi no bed speaker gik machalo kamano dak notimre nikech nitiere mechanisms Trevor mag preventive measures ma deal gi some of these issues. Kaluwore gi intelligence ma jatelo mar piny yudo NIS gini gik moripo bed ni gitiyo kendo gimiyo briefs ma gimiyo jatelo mar piny jok ma waluongo ni assistant county commissioners joma nie wards ka ward administrators ka kata mana village elders ngeni sirikache machon gi osebedo katiyo gi these institutions of governance very closely kendo wangi kata rais jotelo moko ma wasebedo godo ma eno ka wakawa simo to go simo to wacho kata ne japuonj moro e skul moro to kuru konyo dhi nade to kata mano be osene ni pogruok mar paro jalup jatend piny Kenya nowacho maber ni ok gimigi rieko ma yo makare ok gimigi maleng' e yo makare emomiyo shida gi nitie to nen gintie nikech confidence ma jatelo mar piny oripo bed ni miyo institutions of governance to the extent masa mori neno kata ka imiyo wa drama ni jatelo bete office ogocho ne japur moro mantie kata Trans Nzoia kucha no penye ni to be fertilizer iseyudo o usni gi pesa di to en drama kech kidhi tipenjo ngata ni to gik miwacho ka be gin adier ne an ng'eni an adwara ni mondo jogo miya gimoro kech osebedo kaka waka ne waneno stories mag Hustler Fund kano bedo launched ka waneno ka kijande moko nyiso aka kijande bende ma wang'eyo kendo waromo godo ng'ato wacho ni en odhi ka Kikomba nyiewo pien to en ng'ama wang'eyo pile to gipenda tier kara koro biye forum machalo kama mondo nyiswa story ni mar Hustler Fund ni kaka nobet kaka ni chako gimomiyo en kata mana gi 9 million for example mani nyiswa ni ng'ato sayudo to ng'ato tama ni mago bende en mana drama an gima dhi wacho kanyo onge omiyo ka systems of governance nyalo kawo thuolo machalo kamano Trevor it means ni investment in proper intelligence should be a core business of President William Ruto. Okay. Moko kochopo kama wacho ni intelligence ok miwa thuolo jalupne chung kendo wacho ni nitie shida gi jatelo mar police jatelo mar intelligence ok miwa nyiso ni what about the others ngeni intelligence to gain security infrastructure ma jo piny engage godo on a daily basis ok ma jo moko bende penyo ni ok miu maleng' koso ku winj wach ngech mago gik moko ariyo mopogore eno kan tiere Ramogi TV wacho ni Trevor imore penj na jalony ni Soipan makoro tere migawo mar lweny no bende en gi lony e lweny koso dino kawo jalweny mondo tel ne jolweny ma Fred Osuru ka Dandora Fred wacho gima ba yiego to Fred samoro odonjo late nikech wawacho ni jatelo mar piny ok care about merit competence mar jogo momi thuolo gin jogo ma protect interest mane mar jatelo mar piny to nikech adier king'eyo mheshimiwa Soitan Tuya kata obedo no yia ni I thank the president and I'm grateful to God and the people of Kenya but deep down heart mare kaka ne wawacho deep down heart mar jo Kenya cha to kata en owuon ong'eyo ni dhi bedo challenge to especially in the context ma jolweny ma Kenya engage issues of Somalia sani wan gi issues ma police wa kata bedo jatelo mar jolweny to ken engage gi police wan gi police ma dhi Haiti kuonde ka wan gi issues within our borders ma king'iyo precisely kaka jolweny oripo bed ni engage to aparo ni neber ka imiyo wa abeta candidate ma understand security ma understand defense infrastructure and mechanisms systems engagement ng'at mosebedo gi those kind of opportunities to jatelo mar piny ong'eyo for example in the Ministry of Defense kata mana chief advisor mare madam Monica Juma
is a much more better candidate. Madeo year kendo do ket kanyo kapo ni jatelo mar piny e manyo gender parity concerns, for example gender issues, mondo wabed gi female waseneno kotimo maber kabisa kendo puoch gi pak dhine kech waseneno komiyo women the female gender opportunity ma very strong kendo ma very uptight within the defense and very prominent ministries, one of them being defense. But to the extent ma wantiere gi jatelo mar defense ma kaka mheshimiwa Soipan Tuya samoro jatelo emong'eyo to kendo nikech do bedo maber ka gibedo vetted Trevor mondo wang'e ni to penjo midhi penje gi wana siasa e bunge kata jopiny be petitions machalo nadi ma ji dhi oro ae to bang'e tisomonwa gi to wawinjo but nikech koro kaluwore gi directive manende speaker oketo samoro ji ka Soipan Tuya may not be vetted. Ma is a big loss to our constitutional requirement. Kech katiba wacho ni waziri ber ka bedo vetted gi jobunge kendo vetting no bedo within the glare of the cameras. Mtinga mawacho ni an Walter Onyango ka abondo onge kaka inyalo twagi Ruto kapok ogolo joma ne omaki kendo pok ogolo ministers mano duoko e tich. Baba bende nyocho rikni kodhi Ruto kong'iyo mana kom mar AU taparo ni onego ong'i Kenya maloyo Afrika. Ntiere gik moko mimiyo jatend piny gimomiyo asomo wach mar Walter Onyango ni en ni imiye chike ni mondo mi wago mbaka nyaka itim achiel ariyo adek ang'wen. Mano be kaka igo mbaka jo kama Trevor kaka jolony e weche mag telo context ma wantiere ni bro chuno mondo oket chunogo kata demands kaluwore gi gima wacho ni loss of trust. Problem manitiere en ni nikech demands gi tichiwo gi josiasa kaka kuro baba to nikech Walter wache kaka jabondo mong'eyo ni en ja Kenya ma bende is expecting better e serikal emomiyo jatelo mar piny dware ni mondo uwinji ni to jo Kenya wachango to nikech wabe wang'eyo ni kata sama waluso ni joge winju jogi ntiere kaka gin gi mechanism mar winjo radio te gi TV te ng'ama wachango owache e context machalo nadi owachne jatelo mar piny ni actions timbe mokaw seche machalo kama ok bi konye e sero jo Kenya mondo twak kode e yo makare to ng'e ni sama gigi timre ni obende o lose his presidential term kech kan ja 2.5 years to one gi 5 years jose nyaka wacho ni Ruto must go samoro ng'e ni the more mo push godo gigi okwang'eyo kaka Gen Z bende pangre okwang'e ni at the back of their seat ang'ono momiyo ok gidwa ni mondo gitwak gi jatelo to the more momedo timo gik ma hinyo Gen Z kendo hinyo nyaka jo Kenya mamoko bende ong'e ni samoro his days nyalo bedo ga numbered kama intiere no to nikech ok onyal ng'eyo stability mar piny moripo bedni ene motimo as guaranteed by the constitution. Omiyo Walter wacha dier ni demands moko nyaka keti to nikech trust ma kaka serikal timo gik moko kaluwore gi dwaro mar piny pok waneno ka nitiere that positive goodwill no chako godo maber kabisa kano wacho ni okay wacho ni mondo agol chik mar omenda ni asegole wacho ni mondo riemb jotich gi aseriembo gi to ng'e ni nitiere gimomiyo jo Gen Z gi jo Kenya no wacho ni riemb jogi there are deep seated issues ma jogi ong'eyo kendo kata ning'e ni kiny kapo ni omiya lep mar devolution ka tipa apaka gisegolo data kuma nintiere kamise bedo go gik mise chamo ka dhi kanye pesa di man go de bank kaso bedo na onge gi pesa mora giketo gik moko ma ok inyal fight over omiyo ji ong'e ni accountability mar japiny bende is being strengthened to mano gimoripo bed ni buogo jatelo mar piny to ng'e kama entie ni jok ma oloso godo gi kendo mobiewo kendo ma despise gi gin jok ma have the ability to bedo gi rais margi the 8.2 million plus including jogo ma dhi kawo kura seche ma walose ni jogi oromo golo president e telo 2027 magitere dala magi hakikisha ni kata mana MCA masugoi kacha opobedo to mano luwore gi kaka o engage gi ji aye to bang'e kaka jogi bene dhi protect kura margi nikech wase realize ni kura lal mana in between go kura gi kwano kura omiyo ka okoling kendo mondo winj kaka jo Gen Z gi jo Kenya loso to ma is going to be on his own disadvantage to nikech bende nitiere demands miketogo gin demands manyalo timre
gonyo jok mose market driver. What is the big deal? Of course, constitution manoto ken tij rais, but nikech through gimilongo ni National Security Council. Makatiba marwaundi kunwain article, I think is in 140. Ma part of the members of the National Defense Council in the Inspector General of Police. Okay. Jatelo mar piny nikech ene chairman mar National Security Council, Advisory Council, nyalo kwayo IG mar police ni ngata mose mark within this period mane maandamano chakre gi seche ma waloseni mondi wegi. Anno kama makamu ka nikisumo kanyo wacho ni mos na jalonyo wacho ni shida maruto ni godo ni oriambo ga kijuku. Koro sani oduoko mana second hand cabinet than keto mag jopiny. Wach mogik miwago. Okay. An kwayo mara en ni mondo jatend piny owinjo Kenya, wan kama tek kendo kama rach ahinya, nikech Kenya has a very big better global profile kendo ng'eny jopiny ma oko ka, pinje ma oko ka oluorowa. Nikech we have always been a good example kendo kantiere tulo e pinje ma oko go gibiro wa Kenya kae. Okay. Koro dware ni mondo wang'e ni ang'ono manyalo kosonwa mondo wakosne jok moko. Okay. Jatelo winjo piny kendo mondo tim mana kaka katiba dwaro, res jopiny mondo wakikisha ni gik moko timre e yo ma jopiny dwaro. Nero kamana ahinya. Mano Kevin Osido jalonye weche mag telo kendo en jatelo County Governance Watch. Kogo kodwa mbaka weche mosebedo katimore pacho ka duoko erokamano kuom jogo temo orunwa ote wari 360 mane kama weche ndo maro mar DUOl an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guo kocha pesa Sadek Daddy Cool bro biro ka George Bati sisi sani ni mobro somo news Sadek